Nigi higni, alap mar tuke ma Babadogo osebedo kanyo ma jotugo madongo nyaka matindo tiyo godo e bago tuke mag adhula. Kata kamano, ywaruok mosebedo e kind kambi mar Pan-African gi jodak osekelo liet ka ji bende osechwad nyaka gi magina e lweny mar laro weg lobno. James Opondo nolimo alap ma Babadogo kendo twak gi jotugo e okenge mane onego sirkal kaw mar miyo jodak alapno mar gero sulwe margi. Niko na ombi moja tu ile kiwanja yetu. Ile kiwanja ni shamba. Nasumbua bado. Hapana, nitanyorosha wapi? Hiyo nitasota. Hiyo ni kiwanja yenu. Na hata kama nitalipa mimi nitalipa huyo. Mano ote manager tugo mar Harambee Stars Austin Odhiambo chiwo ne jatend piny William Ruto dakika machuok tok Kenya loyo Zambia gol 1-0 e tuke mag CHAN mane obagi e alap ma Kasarani. Alap ma Babadogo Grounds osebedo gi liet e kind jodak ma Babadogo gi kambi mar Kenafric. Ywaruok nochakore kama investors ma area ni nikech Babadogo area ka nigi investors mang'eny, nitie kambe mang'eny sana ma ni area ni. Koro area ni bedo industrialized ahinya. Koro wan wapo ni pub ni bwana moro mwindi moro claim ni en pub en manonyiewo. To wan kata kapod kane wan nyithindo matindo kae mosebedo kaka watuge higni go duto. Alap ma Babadogo omako chuny tuke mag adhula pacho ka. En alap ma osegolo jotugo manigi huma mokalo ka moting'o kapten mar Kenya Michael Olunga, jotugo masulwe Austin Odhiambo gi wadgi Tyson Otieno, Collins Okoth Gatuso, Joshua Onyango e kind jotugo mamoko. Sport support local football nikech kata sani en achiel kuom joma support nyithindo matindo magocho kage. Ko yudo gimegre moro matin obiro to ogolo nyiewo ne nyithindo mpira. Koro gino bene elite ne okong'i ni en osetieko mare kata en koro en e level moro. Nikech kata kae sama gionge gi training kae mobiro ga train. Koro no elite ne sana mino kano neno ni gino wachne wacha president. Jodak Malaki Sama Kariadudu ka achiel gi Babadogo ywago lepo makinde ka kinde ka gilero ni bedo maonge gi alabno biro duoko gi chien e golo rawere timbe mag machienglo. Kwayo pod gichwalo ne jatend piny William Ruto ka achiel gi tend county ma Nairobi mondo tim gino manyalore mar miyo gi alabno e yorno maratiro. Pauni nyalo dhi to area mawuoke ni en area ma vijana timbe gi ok beyo ahinya, lakini iyudo through sports wanyalo keto vijana gi karachiel, inyalo wuogo gi yawuoyi ginyalo bedo gi hope, lakini kiyudo ka pauni onge to aparo ni kata crime rate nyalo idho sana. Koro wakwayo rais wa president obi mondo ne kaka wanyalo yudo gini legally. Nikech sama koro ma en lweny ok inyang'e ni nyalo rumo nade. Samoro wanyalo win lweny kata inyalo lowa. E kinde ni ma piny Kenya bago tuke mag CHAN, rawere nigi geno ni yudo thuolo ma jotugo kaka Austin Odhiambo ni godo biro mana bedo ka gitimo kinda. Magi alap ma Babadogo en okang' ma gineno kaka maduono lek margi. Ntino maka neno hope ka gineno jomo osewuok ka. Sani neno tugo madhi nyime kani en tugo mokel gi Michael Olunga. Mae ginene mar mofa. Koro aparo gimbe giparo community ma giseaye. Koro aparo ni kapa uni nyalo dong ne community to wanyo medo empower yawuoyi matindo gi. Lwenje jamoko tek kendo en lweny ma koriwo jadhier to ratil yiengore nyakonchiel. Jodak ma Babadogo ywago alap magiwacho ni gisebedo go kuom thuolo malach ka koro kwayo margi en ni mondo alapni obed e lwetgi mochwere mondo gidhi nyime gigero mich rawere e alworani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.